Jokanyo edwin but siasa nendo mar National Liberal Party ogodwon gi piny ka giwacho kanyo eko ni monj makinde ka kinde mosebedi ka itimo ne moko kuom jotelo mabende ni kweth mobalo kod sirikal en mano yendo mabende koro itimo mar uso ne giluoro. Ogai mar duond bura no yendo Augustus Muli oyango kanyo eko ndaro nitiere mondo mi ker ma pacho kaendi migosi William Samuel Ruto okaonda magero mar chik ne jonjore kaachiel kod jotelo bende lwetgi nitiere kit njore maket kod mago eko mosebedo ka nya malich miwuoro e pacho kaendi. Muli dhi nyime ko wacho kanyo eko ni monj makinde kamago eko kidek kelo tungni pacho kaendi e kinde bende biro bago yiero maduong' e pacho kaendi e higa mar 2020 to kod 7. His Excellency the President holds rallies, there is order. When government allies gather, there is calm. When state functions are convened, there is maximum security. But when the opposition assembles, and when the dissenting voices assemble anywhere, there is violence, disruption, and goons have a field day. And so the question becomes inevitable and unavoidable. Who are these goons? Who sends them? Who protects them? Because patterns do not lie.